Dotong wadonjo Homa Bay, piny owacho kaunti ma Homa Bay kokalo migawo mar thieth osidho chenro mar ndalo 100 mong'ere kaka Rapid Result Initiative matimo limbe kuonde thieth duto 232 manie kaunti no kaka yor medo bero chenro mag thieth ne jopiny e kor gwenge mar kaunti no. Chenro makama geto ute thieth kochakore gi e kor gwenge kata dispensary nyaka ute thieth mag sub counties bende getneno ni giloso moko midhiero ma ute thieth go osebedo ka kadhoe. Gavana mar kaunti no Gladys Wanga mane ochako ayanga chenro no Tomba Memorial Level 4 e chula mar Usinga okoni giseketo kweth ma oting'o apisas e migawo mar thieth ma koro luorore kuonde thieth mar yango gigo madhi nyime e ute thieth go. Achako ayanga gimiluongo ni RRI mar the next 100 days kawuok kabro dhi Kisegi e level 4 mondo wang'i kaka thieth dhi mbele. Jowa mamoko dhi Mbita, jomoko dhi Ogongo. E ndalo 100 mabiro wabro dhi osiptende wa 232 te mondo wang'i gima timore kendo wang'i ni thieth waketo e wang'. Yath nitie, yedhe te minyalo dwar mag nyithindo mag joma dongo. Giseyawo kar ng'iyo wang' kendo machiegni gibro bedo gi jang'i wang'. Giseyawo kar rie leche physiotherapy kendo nitie physiotherapist mosebiro ka gin gi gig loso lak. Tombo ya kae nikech kod en chula nitie tuoche mopogore opogore ma affect joka ng'eny gi gin tuoche ma wuok kuom ng'ato to dhi kuom ng'ato kata mabedo transmitted infections. Nitie kaka HIV AIDS ma bende nitie tuoche kaka malaria, nitie tuoche kaka mag kor, nitie nyaka tuoche mag nyithindo kaka mag diep gi mopogore opogore. Kor wan gi clinic kae manyalo handle tuoche gi. Riwruok mar bodaboda